hikruok ne yiero margi. Kawadhi nyime ni komiti mochung'ne rango weche mag thieth e od bura mamalo onyiso jatend migawo mar thieth Ade Duale mondo we tamo ute thieth ma ichich ni nyayo mibadhi okumba mar SHA, thieth mar SHA kata tiyo gokumbano. Kar mano, jo od burago onyiso migawo mar thieth mondo kaw mana ondamo mar kum ne weg ute thieth makamago kaka yor neno ni jopiny ok obedo gi pek e yudo weche mag thieth. Migawo mar thieth e pacho ka kokalo kuma mar thieth mar SHA ne okumo osiptende mathoth mag ji giwegi kaachiel kod moko mag piny owacho e tiyo gi chenro mag SHA kaluwore kod weche mag mibadhi, gino ma oserocho chenro mag thieth e osiptendego. Jokanyo e komiti mochung'ne weche mag thieth e od bura mamalo kotelnegi kod jakomgi Dr. James Sirkal mane otimo limbe e moko kuom ute mag thieth e kaunti ma Homa Bay mar rango kaka SHA tiyo. Ne okone jatend migawo mar thieth Ade Duale mondo okaw ondamo mar chik manane jotend ute thieth ma mibadhi mieno ma ok nigi kumo chenro mag SHA tiyo osiptendego eko, gino mane okoni kelo pek ne jotuo. Problem of corruption in this country is actually everywhere. You will find that patients will be involved in fraud. Caretakers are involved in fraud. Officers are involved in fraud. So if the minister has actually found that there are those who have actually frauded the system, it is good that he takes action on them, as he already put the names to the DCI. But we'd say that they move fast, deal with those people who actually are the culprits and get hospitals to work. Jokanyo e komiti no wacho ni mibadhi okumba mar thieth mar SHA bende nyayo kod jotuo moko madonjo e winjruok kod ute mag thieth kendo kelo pek weche mag timo chudo ka gijiwo jotuo mondo kik yie mondo weg ute thieth oti kodgi mar yudo omenda mar SHA e tok chik. Who is aiding that facility? The patient is also involved, because if we've had claims in the past where you would see a claim for 4 days and where a patient was there for a day or two, there must be collaboration between that facility and that patient. The issue that we're dealing with right now is ensuring that the teething problems that the chairman is speaking about are sorted out. And how best do we sort it out? We must come all the way to Nyadiwa to make sure that this Nyadiwa really received money or did not receive money. Kinde no bende no yangore ni tiyo osiptende mathoth maneno matek kinde mag dhi bandho omenda gi e apise mag SHA bure Nairobi ma osemiyo osiptende moko rem kata chulo jotijegi. Gino ma jaod bura madhiwa Matino Owino gi nyawadgi ma Kisumu Central Dr. Joshua Oron wacho ni nyaka los mapiyo. When SHA was introduced, people were so enthusiastic. They came in numbers, seeking for services. It's just like if you market, you have to supply. Now, if these teething problems are not managed well, people will shrink. They will start looking for alternative medication, self-medication, you name it. SHA is working. The teething problems need to be sorted out. One of the hospitals told us that the SHA needs to be devolved like the county so that all the issues that are affecting SHA are dealt with locally. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.